Ero kama na inya. Engineer ZB na ntiere janino marwa regana ka ntiere madhare. Owacho ni ODM to yirma welo magi ok time yo makare. Kendo odwaro ni joma ochung independent oriwre mondo okuod wi joma oyier e ODM. Kaka jachung mar ODM na njoka Moses Omondi. Mabende koro nomiyo otiko mar nomigi kata mno otiko nyoro otiko mar ODM mane kar chungo od bura ma Ugunja. Nokwayo mar mondo mi jochung wetege mar mondo mi osire. Udhi bedo kusire kaka ODM ahinya kindegi mabende campaigns ochuchieng. Campaign for the 27th they can chakisa ni motegno. It's less than 70 days. Makora lose ko tende kod by elections. Dengene Ugunja bende okeno ODM kende madipia. Denga 27th November. Okay. There are different number of players machuni. Deja mading parties moko ntia pantenga ma independent nachiel ntie KANU ntie UDM ntie UGM ntie Jubilee ntie Wiper ginyimo pogro ti jogi tapa an kod nambgi poro wago mbaka kiwan to Moses kanyo kwa support an gnamba nyo kwa media moko go simba poko loso donc ko inja ODM ko risiro delu man anyisi wago mbaka to kajana ntok ngato. Engineer, let me advise you on air. Kidwaro that seat. Ki really dwaro seat maro Ugunja. Samwa lose ne mitweyo masind loso gi gari maler ma diesel romo gi derepe gi youth. ODM candidate me. Konyono ka, tinyono kode, konyono ka. 100% support. You study. Mineji, mineka kagede, mineka kagiwuto. Mama party bende chakono mera ZB ni karane watu goto ngama ber. Kiki biyo ni keji nige nama ilogu ni uchot kia goji na kia bistri. Aya we engineer tieke ya engineer de mbele. Dimate mwacho en siasa en kisera siasa jigombaka. Uyenjo. Koro mano en mbaka mi progo. Omondi poko gochoni. Bende okinene okiladri kuom ngato. En gombaka. Bende waji ni brogo base igombaka. Kata ODM waji ni nyaduoge donge. Ka chimo gimra achiel donge. Koro en kisera en gombaka. Mano siasa. Makoro mbaka mar